waseduogo en nonro mag gazet okinyi ma kawuono githoth kinyalo mana neno gi kar kae ni gazet mar Standard wan gi gazet mar Daily Nation wantie ka kod gazet mar Business Daily bende ka rango wantiere kod gazet mar People Daily mabende nitiere mbui kata owach ni People Daily kae minyalo yudo thuolo mar somo gik mantie kae kata ni mar ka nitiere bu Nairobi ka kapono ni oke gimiriambo kata gima winyore kae kalo kacha to gimiyi gimoro koro kok gimiyige wayude ka mondo mi wasome kendo mi wanoni gi okinyi ma kawuono ichiewo yo machalo nade kunwa mana kacha ni yudo wa yo mane wantiere live e Facebook mara Mogi TV wantiere live e YouTube bende tudi kodwa achiel kachiel bende kendo ka nitiere ot kacha waguniro kama ko bedo kodwa ahinya okinyi ma kawuono to kawuono bende kaka pile watime kod jofwambo jogo maneno weche manyien kaka iloso gi kama iloso gi tiloso gi yo machalo nade mago bende wanoni okinyi ma kawuono mana mapiyo koro musachiel kanyo wendo ang donjo ka an gi dakika 20 kene mondo mi akelni weche machalo kamagi matimore gazet mopogore opogore gazet ma kawuono wachako kod gazet mar The Standard Sharon Ngao nyaka sani nitie gigo mano lieko ni nitiere i gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation People Daily bende wantiere godo kata kamano no ranga ne ite mokwongo mano cover mano mar The Standard ineno kanyo gino ma omi pek kar kanyo ka wanyalo mana range achiel kachiel mondo mi waranga mano mar The Standard kakoro wacho kanyo mano state of the nation wacho ni chal mar piny Kenya kotenore kod weche mopogore opogore ma bende gisebedo kanyo ka girango mano kaluwore gi nonro mano tim korka kori wana waranga na piny ka koro mana piny ka mos mondo mi wanene kaka chenro mopogore opogore timore kata kamano nitiere weche go mawacho ni cheating wacho ni bedo kod johera e yor ng'ango girom nade mano kinyalo mana neno kanyo Sharon mano ite omiye peke ite mar 4 5 6 kod mano mar 7 Cleophas Main kaluwore gi nonro mar bad migao mar Kenya National Bureau of Standards mabende notimo odiochieng' manyoro nonro mabende neno kata mnake neno thundu wach kaka giketo kanyo e Standard gidholiech the good bad and ugly nyisore ni piny Kenya jogo kuma bende nitiere Kenya okosebedo kata mnaka gene jogo kuma ratero kineno kanyo kata mna kwan mag jogo kuma nie Kenya hinya kwan mag chuo mabende nitiere kod johera mopogoro pogoro osebedo ka medre nikech wacho ni Kenya ka chuo e nonro mabende osetim iwacho ni Kenya ka gintiere gi mon madirom 7 mine bende korka gineno kanyo ka nitiere gi mon magitudre gode yor ng'ango madirom 2 manen kaluwore gi nonro ahinya neno some quick facts kanyo mabende ochiw kanyo kaka gintiere kar kae mano weche go maga jogo ma jomiriambo ahinya okeri kata joma mine bedo kanyo kod joma osiepegi machuo maromo 2 joma chuo bende ni kanyo kod 7 wach ni kaunti ma Migori notele gwenge makaluo kata kamano motele piny mangima motele piny Kenya mano kaunti ma Narok mana kata malo 40 kod adicha Daily Nation ndike kanyo makara ahinya 40 kod 2.5 mano matiye kacha pimo kute magayaki wacho kanyo ni atamalo 40 kod 7 kod 7 osepim e thuolo mar dweche mano higa achiel mabende wachore ni jogo eko mabende pimo kute magayaki bende dibed ni kwan makamano bende dok chien ne joma chuo ok dhi e pim no ahinya gin kata malo 39 mano kaluwore gi nonro matiere kata lwenje mag dhoudi kata mag kit chwech mopogore opogore lwenje go mag gwandruok mag udi bende nitie kanyo mopogore opogore kawacho ni osedok piny gi atamalo 4 mano kirango ni higa mar 2014 nochal nade nene atamalo 20 sani en atamalo 16 mano nyaka higa mokalo mano kaluwore gi nonro mantiere kar kanyo bende waneno chenro mag kawo chanjo kanya hinya nyithindo mantiere e kinda mani wacho ni dweche 12 nyaka 23 mabende osebedo ka yudo chanjo bende neno kanyo kwan mar ywaruok mar lwa hinya ni jogo kuma bende nitiere gi lope ineno kanyo ka kwan atamalo 25 mag mine bende koro ineno ka nitiere gi lope hinya mag pur mago nonro mabende nochiw to gimano mako dhoga bende en ni mine bende kowe oko sama bende wacho ni chuo mantiere kaunti ma Narok kaunti ma Migori gin malo kaluwore gi kwan mag mon mag dhi gode ng'ango bende nitiere kwan mag mine ka hinya kaunti ma Murang'a otelonwa kanyo bang'e wantiere gi kaunti mano ma Kericho ne koro mo joma bende nitie gazet mano mar Daily Nation kod The Standard kauno sigana gi bende gichala koro ma oserango gazet mar Daily Nation kod mama The Standard kwango rangi ko machielo bende gi mana kar kanyo wadana dhi ane ite mar 3 ka wadhi nyime
kata kar kanyo ite mar adek mano mara gazet mara The Standard nitiere sigana mabende nitiere kar kanyo kato bende ang' wadok mana e weche mag nonro gi e ite mar ang'wen kod ite mar abich gima nitiere kar kacha kiwacho ni ang'o momiyo Bungoma is the most violent place to live for women joma mine en ang'o momiyo Bungoma nego luor ahinya kudak kaunti ma Bungoma mano weche mag gwandruok mag dhoudi kata kamano Sharon Hera pod nitiere jal moro ma jahigni 99 koro odonje keny kod nyadendi ma jahigni 40 wach makamano lombo wang'a wach makamano lombo wang'a nanene e yor mbui kata kapok nanene weche manyien odiochieng' manyoro wachre ni jalni mong'ere kaka Johana Butuk ing'eni pok nokendo e ngimane te jal makama mantiere gi higni 99 kore okang' mokwongo odonje keny ka bende odiochieng' manyoro nagiriwo arus kod minode kanyo mantiere gi higni 40 mong'ere kaka Alice Chemeli to gima nomako dhoge ng'eni gisebedo kata mana ka gidate ka gini osiep kuom kinde malach nyisa ni higni 20 sani bende nitie kata jok marito higni 5 dawe dok apa higni 5 ng'eny ok apa wacho ni kata kano rak to rumo higni 20 magisebedo kacha ka girito wacho ne gichako wechegi mag osiep ka ja higni 79 to nyadendi ni ne jahiga Manalis Chemeli ne kacha gi higni 20 en gino mabende gisebedo kacha iwacho ni osiep ni chakre higa mar 2013 ka gin mani osiep tinende to koro na gikende gigo mene jal makama mung'ere kaka Johana Butuk wacho ni poko kendo nyaka sani wacho ni weche mag keny dibed ni koro kaka jomoko samoro wacho ni mon chendo gi gik makamago mon chendo tuo betheko jomoko opogore kama gintiere mane odgi mantiere Uasin Gishu kacha mano Johana Butuk achal kod Alice Chemeli mano kama gintiere kacha dalagi mano mar Uasin Gishu en gima ber kendo ni moro makare nyaka ji oyude kendo jogo mantiere kar kanyo nyarange ni itime yo machalo nade sigana mamoko bende nitiere kar kacha kasani bende nitiere e ite mar 2 mana bathe ka tung koni nitie sigana machielo bende mantiere kacha kaka irango kanyo ni odiochieng' mane Jaramogi Oginga Odinga mano wuon Raila Odinga ne olalo iwacho ni tempa mare nolal kendo mano kane nitiere Lancaster kacha mano mar higa mar 1962 mano sigana mabedo chiw kanyo e ite mar 2 kata kamano bende ang'warango weche mamoko mantiere kar kanyo e gazet mara The Standard waserango ite mar 3 ite mar 4 kod mar 5 nitiere picha moro kanyo mar nyadendi akia gimomiyo itiyo kod nyidendi e picha machalo kama e picha no Sharon ang'erangane ni malo kanyo gimane mantiere mano ite mar 4 nyadendi no ero ne kacha omake to bende chaka gima oko make to sigana mantiere kanyo wacho kanyo ni weche mag pogo johera wacho ni kata ka intiere kacha iparo ji 2 mamoko kumoro ka ing'adi chuote iparo ji 7 deng'eni here weche mag here weche ma imitudo godo siepe nyaka bed miyo to dichuo bende nyaka bedi doneno kokwa kod dichuo kanyo ma en kaluwore gi nonro mar bad migao mar KNBS ma bende nochiwo odiochieng' manyoro neno kanyo kata mana piny kanyo lero nere ni ji madirom iwacho ni e keny ka kata mana kineno kwan king'iyo kata mana graphics makamano oketi ni chakre higa mar 15 nyaka 24 nyaka higa kanyo mwayudo 40 nyaka 49 mano king'iyo kwan mag johera mamine wuoro nitiere godo ma bende gichopo golo nyaka ng'ango kaka nitiere mane kinde thuolo mar dweche 12 mokalo manen kwan ma bende nwaneno kanyo ka bende wachre ni counties mopogore opogore nwaneno kanyo county ma Narok ema okawnwa namba kwan atamalo 61.9 kiluwe gi Elgeyo Marakwet Uasin Gishu West Pokot Migori aneno kanyo kokaw namba 5 man e piny Kenya mangima Nairobi bende ok odong chien kwan atamalo 43.6 mano koro nyisore ni e keny ka Cleophas nego bed ni joma nie keny koro otime maber joko yugo ni Steve Osipobo wacho ni tuheshimu ndoa nyakora moge jwang mane kama gitie neno gi karaka jogo ma ikgi wacho ni kama remo ringe gi ng'wech ahinya higa mar 20 nyaka 29 mane kama pek mar wach nitie kanyo gine jogo mantiere kod jogo moingo 2 moeyo mana 2 kadhi malo ne jogo machuo gine mar okweregi gine nyaka malo joma nyiri to ero ntiere piny kae neno gi gin kata beach ka gikala beach to gin mana malo 7 ka mane makelo average gi chabedo 2 joma chuo kochopo nyaka
20 gi wiye ka kendo jok mamoko nena mana kwan mantiere kinde higni 20 gi 24 nyaka 25 gi 29 kanyi kuma wach nitie. To ka bende githoth nikech joma chuo bende ni malo, joma nyiri bende ni malo e higani nikech kirango koni ero gitin kapod gitin ka gichopo kata koro gikala bich machiegni ga bich ka gidok piny bende kwan gi medo mana dok piny. Koro nitie gimoro matimore kind higni gi higni ariyo gi mano nitiere 20 nyaka 24, 25 nyaka 29 ka nitie gimoro matimore monego bed ni rango. Mano wacho ni jogo mosebedo kod osiep gi jomo opogore mano kata ka opogore gi jogo kama gintiere godo e osiep githoth moa ariyo. Apa ni joma ne kora dawach ni manie keny samoro kata mana manie osiep to dibed ni obedo mos chakre gi di 30 kanyo nyaka 49 deni no ka kwan makamago lor. Kora apa ni mathoth nego bed ni timore johocho nego bed ni konyowa ahinya ka bende winjo kata mana ni kwan mag kute mag ayaki bende medore ahinya e kind rowere king'iyo kata mana nonro makamani neno gimomiyo. Kama gitiere kar kanyo bende ochiw kwan ma opogore magi nyalo bedo ni nyithindo go mantiere e sikul kata jogo mantiere ma koka tieko sekondar kanyo bende nitiere wach mopogore kanyo ka irango gi Nyakwa Moge Jwang e ite mar abich mano mara gazet mara The Standard mano mana tung kacha mogi ka wanyalo mana yude e kinde mabiro bende mondo mi wabed kod ng'eyo ni ang'o momiyo dak Bungoma en gimoro ma lich ahinya ne jogo mamine. Gwandruok mag kit chwech bende nitiere kar kae. Wacho kanyo ni koro Bungoma kuom counties duto maromo 47 en moro ma nyalo bedo ni nigi lwenje mag kit chwech mamalo ka nitiere kod atamalo 62.2 iluwe kanyo kod county ma Murang'a man gi 53.7, county ma Homa Bay biro e thuolo kanyo mar 3, county ma Migori atamalo 51 obiro kacha e thuolo mar 4 ka Samburu tieke kacha e thuolo mag 4 mamalo counties ma kore rango ni lwenje makamagi bende osebedo ka muoche. County ma Mandera nitiere gi kwan matin ahinya kene kacha kod atamalo 9 mag lwenje machalo kama. Gigi menyalo miyo higni kindiga mar 2014 nyaka 2022 gik makamagi oseneno. Gimoma kodhoga gi kaunti ma Bungoma kaluwore gi lwenje mag kit chwech ing'eni jopuonj mago tutors ema bende iseyo ni gin ema bende gichwalo okenge mag medruok mag lwenje mag kit chwech mago mag GBV kod kwan atamalo 33. Kiwacho ni kwan joma mine kata mana joma chuo bende nitiere ka kata kamano nang'o miyo ni jopuonje e kaunti ma Bungoma dibed ni samoro goyo mondutegi gin ema bende iseyo gi ahinya kaluwore gi lwenje makamagi nikech kwan makama ok ber. Kineno kata mana ka gazete mokete kanyo ni nang'o miyo ni Bungoma ok en kama ber ahinya mar mondo mine odage. En wach moro matek kendo wach moro malit ka bende joked ratiro mag joma mine joked ratiro mag joma chuo nego bed ni timo gimoro. Nyakwa Moge Jwang some ite mar abich kanyi rangi ni gimane matimore weche makamago bende oringo kacha e ite mar 6 ite mar 7 mamoko bende wadhi rango kacha e gazeta mar Daily Nation e kinde mabiro. Kata kamano ka irango e kinde gi duto nitiere chenro mopogore bende maluwe kar kanyo Nyakwa Moge Jwang ka wantiere kodi mana achiel kachiel. Gazet mar The Standard bende nigi sigana mopogore e ite mar 6 kanyo waserange iwacho ni kuom jogo ma ose donje keny nus margi ok dwa yudo nyithindo. Iwacho ni nyodo bende koro dok piny. Iwacho ni kuma gintiere kacha ni nyithindo bende koro ntiere kar kanye mae kama koro gintiere. Half of married women don't want to have babies. Koro wacho kanyo ni babies koro bende jogi ok dwa kama gintie kwan gidok mana piny kaluwore kama gidake. Bende ma bende kaluwore bende gi fertility rate iwacho ni nyodo ka bende nitiere kata mana gi weche king'eyo kata mana kwan ma bende oket kanyo mar report ma bende notime yo makare gi duol noero mar KNBS report ma bende gisebedo ka gitimo kuom thuolo mar higa achiel. Ineno nonro kanyo ahinya bombe mineno man gi rakwaro kanyo rural mago kata mana igwenge manitiere gi rangi mano ma blue. Koro ineno kata mana bombe ka ema kwan mag jogo eko mantiere keny kata mana mantiere keny ok dwar yudo nyithindo mathoth mano marakwaro kanyo. Rural taparo ni jogo eko mantiere gwenge pod gidhi nyime gi okenge mag yudo nyithindo. Kata kamano iwacho ni fertility rate kaluwore gi migawo mar thieth ochunge kwan atamalo 3
10.4 mawacho ni mano oyudo lwar nikech e higa mar 2014 kane bad migao mar KNBS ne otimo nonro kwan mar fertility rate nantiere kod atamalo 3.9. Nenore ni dhod nyodo ka be nitiere gi weche ahinya kaluwore gi weche makamago. Koro monge juang mane wach mantiere kar kacha kerango ni higa ni bende gisebedo kacha ka olwar piny dwaro mag joma mine dwaro nyithindo bedo mopogore opogore kane ne higa mar 1989 ne gin malo kerango gigi duto ne gin malo moro nitiere kanyo kara 7.1 kanyo kane nitiere 4.5 kairango piny kanyo higa maluwe kanyo mano time nonro makamano bende 1993 kwano chako medo dok piny kendo ka gidok piny kuonde mopogore opogore nyalo bedo ni ma achiel kuom gigo bende mamiyo gidok piny Sharon kairango mano urban kaachiel kod rural jogo mantiere bombe gi jogo bende mantiere e gweng' wacho ni gweng' mopogore opogore kochopo higa mokalo 2022 giduto giselwar piny kendo giduto gintiere piny mara kwano moket kanyo mara beach kendo ineno giduto gintiere mana 4.5 ka gintiere diere kanyo 4 kata 3.5 en kwan moro mabuogo ganda ahinya ano dhi chalo nade kama chelo bende bedo gi mwandu mopogore opogore en ga gino miwacho ni samoro koro kwanya mana rango tung' mogik koni nitiere gik mamoko bende manyalo bedo ni nitiere miwacho ni bedo kod mwandu gin mage mana malo ka wacho ni 73% atamalo 73 kod 3 mag joma mine onge kod iwacho ni mwandu mane nyingege mwandu mondike nyingi manya bedo mag lowo nyalo bedo mag udi kirango kuonde mopogore opogore mana atamalo bende ma ochiw kar kacha mang'eni ma onego bed ni chimoro watwak mane wiye kanyo mana achiel kachiel ka nitiere gigo ma ondika kar kanyo wabiro bedo kwa twak e wigi bende wang'eni nyadinde Joyce Oduor biro bedo ka donjo gi twak saa achiel nikech bende aneno kwan mag mine ma bende kawo family planning ahinya kaluwore gi nonro mar thieth makamano nitiere kwan atamalo 63 dibedi ni ma en achiel kuom okenge ma bende mono kata mana mine mar yudo nyithindo mano nitiere kanyo. Koro moge jwang' ite mar abiriyo bende weche kuntiere kar kacha ka Samburu koro wacho ni en achiel kuom counties ma bende koro kwan mag nyithindo mayudo EMOU bende nitiere kar kanyo mano mantiere malo kanyo ite no mara abiriyo weche makamago bende angi miwa weche mathoth ka nitiere kar kanyo ka koro ite mara aboro koro nitiere wach mopogore gi mano ka wantiere kanyo e chenrogo mag yiero mokalo ka odiochieng' manyoro ne ochiw report kaka ne yiero ne otimore jatend piny Kenya bende oyudo thuolo mara loso e gik mopogore opogore mano koting'ore nyaka e report mano chiw kod jakom Wafula Chebukati chielo kod Alange mane chopo e kar jot mar jatend piny Kenya mabiro bang' manen jakom sani koro waluonge ni manen jakom nikech koro tam neno serumo koro manen jakom mar IBC Wafula Chebukati bende niwinjo kanyo kinde ma bende nogoyo oriti nonyiso jatend piny Kenya mar mondo mi otim nonro ahinya kaluwore gi midhiero makoni kod kocha ma bende nagiyudo Bomas of Kenya odiochieng' manyoro niwinjo romo ma bende jatend piny Kenya nobedo gode kar jot mare mar State House bende noliko ni nitiere chenro mar kawo Chebukati mar teke kiwacho ni mar kidnapping nanego bedni mar teke kanyo kendo mar nege koro ang'eni nonro ma bende pod dhi nyime wawinjo kata mne kinde mosekalo report mopogore opogore ma bende osebed kata mna ka itimo nyaka sani Cleophas waonge kod commissioners mag IBC ni winjo kanyo kata mna jogweko molonye weche mag chike ka bende wacho ni sani ponono ni yiero ma adundo kinyalo time pachoka onge commissioners mag IBC manyalo tayo yiero makamago kang makamago biro wang'eyo ginero ma bende notimore commissioners adek ma bende nogwetao bende wang'e ni Irene Masit pod itimo nonro mar ahinya kaluwore gi buche ma bende nodonjne godo ni nok gitimo yiero e yo mahuyanga mano kandiere kar kanyo koro moge jwang' e ite no mara aboro ka irango gik mopogore opogore kanyo wadhi e ite mara apar nitiere wechego mag piny no mano mara class mano kirange kanyo class mopogore opogore mano grade mara 6 nitie ite mara 10 kanyo kachiel koda weche mamoko mag somo mang'eny bende dhi bedo kanyo ka wabedo e thuolo mar twak chenro mabiro mano mara mbaka oromo ang' warange mana mapiyo bende ka wadhi e ite mar 21 ite mar 21 nitie sigana machielo bende momako wang' ahinya mano ite mar 21 gigo mosebedo kanyo katimore e counties wacho ni county kachiel koda chal mar wach
gik moko mosebedo kanyo katimore. Mano bende koting'o chal mag weche go duto mag oro mabende osebedo kanyo kokwako gwenge mamoko. Sani koro wanyalo wacho ang'o ka okinyi ma kawuono iwacho ni mago achiel kuom gigo mosebedo kanyo kabwogo oganda ahinya. Iwacho ni sani koro kuma nitiere le manyalo bedo ni koro nigi ngima gibedo kama tek ahinya kirango mago modak e bunge kachiel koda moko ahinya irango mano matimore e Amboseli. Wachore ni kwan le madirom 6,000 gi 93 oselalo ngimagi e kinde thuolo mar dwe mar 6 nyaka dwe mar 11 mano mar higa mokalo. Bende naneno lieche moko ka bende ni daro kawuok e bungu makamano, ka bende wacho ni oro ma bende notimore pacho kae higa mokalo en oro malich ma bende pok one e pacho kae kinde thuolo mar higni 40 mokalo, mago 4 decades. Koro bende wacho ni higa ni bende nego bende oganda ma pacho ka bedo motang' e seche ba bende koth chwe, nego bende ni oganda mago bende wapidho kata mana chiemo. Jogo eko maonge kod puothe bende nitiere yor lony manyasani ma bende wanyalo kata mana tiyo gi veranda, nyalo tiyo gi nyakompond ni moro matina mar pidho alode. Kata kamano aparo ni kopogre kata mana gi dhano, le mag bungu bende noyudo midhiero ahinya kaluwore gi achiedhnade mag oro ma bende notimore e pacho kae ni. Nyakura moge jwang gazet mar Daily Nation bende nitiere kar kanyo ka warange okinyi ma kawuono gik mage mosebedo kacha katimore. Daily Nation ondike kacha ni a cheating nation. We waranga kaka nitiere kacha wacho kanyo ni atamalo mag joma chuo kod joma mine kama gintiere kacha. County ma Migori emotele counties makaluo. County ma Narok ere makoro telo kuom jogo machuo ma bende koro wacho kanyo nitiere kod moheo johera ariyo ma gidonjo go kacha weche go mang'ango. Wacho kama gintiere joma mine bende county ma Murang'a ema ni malo kacha ka county ma Kericho, Busia, Kiambu, Luogi kata itiyo kod county ma Bungoma. Mago e counties abich motelo kacha. E county ma Elgeyo Marakwet mano county kuom joma chuo. County ma Migori, West Pokot ni kanyo kachiel koda mano mar Embu. Nitiere gik mathoth matimore kar kato ma ang' wawene Joyce mondo korang range. Mano bende wasere gazet mar The Standard ne mar bende Director General bende mar KNBS McDonald bende koro osechopo kar ka mondo mi ang' twak makamano odhi e yo moro makare. Weche mag thieth bende nitiere tung kacha kiwacho ni research nyaka luor. Leon Lidigu kachiel kod Daniel Ogeta bende koro ni kacha kod gima gindiko kanyo kotenore kod report makama mano gol kod duol mochung' ne rango wechego mag kwan mopogore opogore kod timo nonro mapacho kamano mano mar KNBS kama gitiere kar kanyo. Ang' warango gimana achiel kachiel. Ang' aher na arange ite mano mar Pradek. Ite mar Pradek kod wadhi mana ka watieko kendo ite mar Pradek kod 9. Ite mar Pradek kod 9 kanya mantiere sigana machielo mano tung mogik mano mar gazet mar Daily Nation. Mano ka wadhi kacha nyaka English Premier League mane modarango kaka watieko to koro watieko kod sigana momipeke gazet mar People Daily odiochieng' ma kawuono Pradek kod 9 mane kama wantiere kendo kanyo ka barange otieno ma kawuono timno mar Manchester United rakore kod tim mar Crystal Palace. Malo kacha nitiere wechego mag Liverpool. Ngeni kata mnaka pokidhi nyime imako dhoge to mana ne wadhi mana nyaka weche mag tuka ng'e ni kechin jo Manchester United. Ero. Kana nyaka ni mula. Kai makoro kwa mune jotugo masulwe duto nitiere kar ka Rashford, Casemiro kachiel kod Bruno Fernandes. Malo kacha bende nitie weche moko. Kawuono gotieno gitugo kod Crystal Palace. Wacho ka igo Crystal Palace, gigo Arsenal, gigo jite mani madhi ka oligi. Aya jok matugo tuk punda oket mane giket Manchester United gose giket mane ng'adhi yomboka tuk punda kigo asasa nyalo ng'ire mbi to inyatemo wapi gi Manchester United kata malo kanyo mogik bende nitiere wachno mara Klopp ma bende wacho kanyo no kodhi wuok e timno mar Liverpool. Kata kamano bende Sharon adani atieki kendo ka tieko nitiere wechego mag tuke matimore bore Nairobi ka kod e piny Kenya. Mago matimore mag Tusker nitiere tuke mopogore opogore ka odiochieng' ma kawuono tim mar Gor Mahia dhi rakore gi timno mar Sofapaka e alapno mar Ruaraka. Kaka machielo timno mar Tusker dhi rakore kod timno mar FC Talanta mano bende dhi timore Ruaraka. Kama machielo Nzoia dhi bedo kacha Sudi ka girwakore kod Wazito. Ulinzi Stars dhi bedo kod Wandari ka gintiere Ulinzi Sports Complex. Kod tuke mamoko ma bende nitiere kar kae. Alap Manyayo AFC Leopards dhi rakore kod
club no bende mar Mathare United mago mantiere kar kacha. Sigana machalo kamagi bende nitiere gazet mar People Daily. To kata mana kapok idonje People Daily nitiere wach moro mabende nomako dhoga mano e Daily Nation ahinya ne johera mag weche mag dusruok. Aneno kanyo bech cosmetics mago gik mabende mine joma nyire dusore godo dhi bedo ka idho malo gi math mayom mago Jesus bende dhi idho malo e kinde mabende piny owacho nitiere gi dwaro mar medo choko osuru e pacho ka. Jogo eko mamadho kong'o bende no kanyo ka kuong bende dhi medore osuru mar kuong. Gimoro bende oganda nigi paro mopogore higa mokalo onego bed ni kele rakmano le matin kamentiere kar kacha ka koro wacho ni ma en piny mag jomodhier wacho ni country of the poor ero gin jomodhier adier koso nyingi ni bedo ni opogore ma poruto record report ma Jesu duor dhi keto e lela bende ka watwak mane wiyo chieng' makawuono ngi mane matimore kwan mag jogo mantiere koda title deeds maka chielo kuom gigo mantiere kar kacha morangi jogo mamine wacho ni nyaka sani gintie kata tamalo 70 kod 3 en ang'o miyo magi timo nonro maka magi timore itimo ge gwenge mage mago bende mantiere kar kae mano bende omipeke ite mar 2 kod ite mar 3 mano mar gazeti mar People Daily. Hapa ni report makama ok ber nikech Cleophas kineno kata mana kopogore gi mwandu to en gima biro to wuok wacho ni kwan mano iwacho ni nus mar oganda ma pacho ka obed joma mine gi joma chuo gionge kode wacho ni delni kata mana gionge bende kod puodho bende aneno kanyo kwan atamalo mago mag lwenje mag kit chwech pod nitiere kanyo kwan atamalo mag nyithindo maonge kod chiemo madwarore mano mongere gi dhongere kaka malnourished bende nitiere kanyo ngeni wantiere gi Director General mar duol mar KNBS bedo bro nyiso mathoth ni ka gitimo nonro makamagi gitimo gi kuom thuolo maromo nade kata mana yo mabende gitimo go mar neno kwan makamago. Aya kora mo gejwa gazet momori yud thuolo mar kawe kende dhi nyiewe Sharon Ngao agoniro kamana nyako bedo koda kono no gazet kawuono kiny makawuono en moro apile ka pile ko puonjo oganda kendo miyo gisiso mar dhi nyiewo gazet momoro gi odiochieng' makawuono bedo weche go mag tuke ma ok bende mopogore ka thuolo mana marengo kata mondo dhi range nan ka kod Sharon Ngao to kwambiri dhi ta kod nyawado Joyce Duor koro kigni mabor anyinga Cleophas Locho rad kendo e chenro mar mbaka romo ka kelo ni chal mar fwambo riti masani.